Koro kwa keto gimambo shares to wane mwahinyore. To gimomiyo en ako shares budget kendo Sharon mabende en gima ber. Chon budgets mokalogo nyineno ka ng'ama ondiki mayudo sara ene manyocha ne hime. Wawacho ni low hanging fruit ma sirikal ne timre nadi ni osiko ringe kagi loso budget to giringe osachi ji kagi loso budget to giringe osachi ji. Mae nyineno kanya gitemo kata dwaro ni mondo tok higni adek ka higni adek to nego bed ni jatend migawo mar omenda be osachi ji to timre nadi medo 10% moro kanyo mondo timruok nadi ugol atamalo 10 imedo tok higni adek ka higni adek nyod buro dagi. Mano omiyo nya chako kawacho niya wang' ni amor gi od bura nikech nye gi winjo ywak japiny to nye gi ng'iye. To gimomiyo koro manido ka sani budget ni otimo gimiluongo ni tax base expansion. Teni gigo monego bed ni gi tax ok ging'iyo mana gimoro achiel, gimanyo moko manyien monego bed ni timore gi tax. Ok gimedo mana gima gisebedo ga ka gi tax kata ka giketi usuru cha ni mondo dhi malo mondo dhi malo. Tiende ni ng'at mondiki koro nigi geno ok ohimo msache ahinya. To kendo ng'ama ondiki ni iyudo ka nyagi wacho ni per diem cha onego bed ni imi thuolo nyaka kochopo 10,000 e king'adi ang'owa e king'adi usuru. To kapok ochopo ka chon ne 2,000 sani koro bill gi gine masani act masani sani koro ken bill koro en check. Koro act masani oyieni ni nyaka 10,000 kitimri nadi e king'adi usuru. Tino ni gima ng'at mondiki nyalo bet bi ofuke koro dhi medore moloyo kaka notimo nadi kaka ne en. Makoro tiende ni sipiten ite mwacho ni budget mawang'ni chal ka gima jopiny dhi yudo yuto kopogore gi manorum. Kata koko yudo yuto to kobi gi pek. Geno nitie ni kaka ne an kawuono kabro bet marach ki. Pile pile kane sirikal mar omenda olokore, financially olokore, tido kolokore gi gik mang'eny gi tax burden moko motimre nadi mang'eny. To sana na wacho ni the structured sector